Machiegni kendo nyakwara mogi chenro pod en mar oimore mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar Gin Kanye. Kawuono wamenyo ni jakedo kendo thuon luo Achieng' Oneko e tielo mogik wami sigana kaka osiepe kinde kod mzee Jomo Kenyatta nokelo liet kapok ogweyo tao kaka jatend migawo modok kuom Jaramogi. Jata chenro ni Walter Nyambaga nigi mathoth kaka Oneko nochwalo dongruok Rarieda. Osiepne ma Wilson Ongweny miwa mbaka kaka siasa mar Achieng' Oneko nochalo to kod kit duond bura mar siasa mano Achieng' Oneko siro. Koro kinde Ford Kenya ka gi KANU ka ma koro warome gi Ramogi Achieng' Oneko ka koro dwaro kom mar Rarieda. Wa bondo koro wan jo Rarieda. Osepog piny koro. Ka iri ma koro ne abedo machiegni gi jaduong' kaka ng'at madwaro ne kura. Aringo gi ndiga adhi Asembo, aringo e Uyoma ka iri. Kamano nyaka ne waloyo mwayudo kom mar Rarieda. To loch mare ne miyo jo Rarieda e kit picha mane. Higni 92. Duol matayo yiero kod Kiolande ni Achieng' Oneko loyo. Agoro biro pacho ka piny ne chalo nade? Ne lich. Ne lich mapok aneno. Achieng' koro MP mar Rarieda. Dala ni nopong' to waketo ji mane rito toke koni eri ma kik ng'ato donji kata gi dho nam koni. Madipok onego mse kapok odhinwa oko kocha. Yudhe okwor e tok dala ka eri. Wachiegni gi nam ka, ikia gima nyalo wuok e nam mabi donj dala ka eri. Chieng' manigolo babana, wadhi gi mama Jadida, State House, gi Margaret Kenyatta, mane meya ndalono. Koro ka Chieng' Oneko manogo nyimze, ma Kenyatta wachonwa gi mama ni nyau penjo ni gine ni baba chuori onge, okerigo. Negi kele ka ok wang'eyo, wan wadhi mana apil ne ni mondo gony baba. Koro wabet gi mama kamoro, bul kamoro manoketwa, to kwa wuok ni Njonje manoluonga, daktari bigi mama. To kwa wuok ni wawuok kama to wayudo Kenyatta ka jobet gi ng'ani gi babana. Then in short, ka watieko mbaka ma State House kanyo, to baba ne kone Kenyatta ni ting'eni nyathina ni onge gi tich. Oneko ne jatwak mondiek e od bura e weche mag dongruok mar Rarieda. Odhi e parliament. Tawuor ni bedo ne parliament no okawa ka gi gache madhi Nairobi mong'ado na permit madhi adonjo e parliament. Ukono ni dhibed kachacha. Kura abet aneno kaka ji yalo. Kit telo mare mane en? No jatelo machal nade? Gikora na awacho ni ne ng'at ji. Kata ji ne wacho ni ok onyal miyo ji wach motiyo biro mar gonye ni. Ne onge kuom jaduong'. Omiyo ne ji wacho ni thuol ni ofuke. To nohero ji nikech nonyalo chulo ni nyithindo fees. Nitie nyithindo moko manodak kode ka eri manopuonjo kata moro sani okiwinjo speaker magine. Speaker ma Rarieda. Masiaya. Jojo kode. Nodak ka. To gini jomage mane osiepene e siasa? Ng'ama ne chande ahinya ma bende owadgi to owadwa niluongo ni Henry Oumo Kendo. Ouma ne jakanu. To en to ja Ford.
Kenya. Okuru gipiem. Kuru ni yombo wadgi no mukaw kom Mararieda. To gi kinde mane wadhi e nomination, ne nitie Wood Kokiri moro ni ndisi. Eto nwaweye gi e nomination ka. Andisi nondiso jaluoro otoe ywak. Erokamano. Kare ni winjo wendno. Jaramogi wachang'o kuome e kinde ma siasa koro chacho. En ni ng'ata Kenyatta. Jaramogi miluongo ni Oginga Odinga. Oginga to nosiepne. Ok mae momiyo ka Oginga koro jochwanyre gi Kenyatta. To owere gi Kenyatta koro odhi kuma Oginga nitie. Okiwinjo ni nodhi kuma Oginga nitie. Owe sirikal. Minister ma ji wacho gi Udhure. Noyiere nyaka minister e bunge ka. To minister mokwongo mar broadcasting kiang'ono gire. Information and broadcasting. Yes. E sirikal mokwongo. Kenyatta gi babana ne osiepe mangita gi del. Makata ka an ng'ama nyathine an London, taneno kaka gibet. Makama ne ot mane Kenyatta odaki, room mane Kenyatta odaki, mzee odak next. Ne gin osiepe. Ma giago ang'o? Giago e jela. Ma ging'e gima gidwaro ni Kenya. E siro somo, Oneko nogero sikunde to kod ute mag thieth. Wan gi Ramogi Achieng' Oneko kaeri. Makoro en secondary. To kata mana osiptal makoro wan go miluongo ni dispensary. To kata mana sitima makoro waneno kani. Wan gi pi. Wan gi dispensary. Taya wan go. Wan gi primary school. To wan gi secondary school. Okoni Oneko noweyo gi apoya gima pod litnegi nyaka kawuono. Ne en gima buoga. To kinda kwane e ngimana. Ni kama kura chopo higni 90 ni. Ng'amo thok kaneno kama e. Momulo gi lweta kama. Kapok ang'eyo notho. En Achieng' Oneko. Ka mzee otho, restoration makae mokwongo. Kibaki administration ema notimo. Ma olos odni. Motim gik moko kare rapar makacha. Okay. Museum losi. Kisumu karka hapa ni wabro bedo about 3 bookshops magine ma monyalo yude gine. Nairobi ntie bookshops penti mwase loso jok mwase loso go. Nyakwa Ramogi. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ka jata chenro mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga. Wuod Kowero. E thun ka ji dhi kendo ka ji duogo. I decided to be keen on matters pertaining to